Medo loyo omenda kokalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot ka jaloch manyien en Michael Ochieng mawuok Kisumu. Ochieng olo omenda maromo siling 100,000 bang' yudo duoko 13 ewi 15 mag tuke mane oketo. Ochieng ma jahigni 28 wacho ni odhi tiyo gi omendago e bugo ohande mar wang'o chuma e kar dak mar Riat, kaunti ma Kisumu, kojiwo jo Kenya mondo mi odhi nyime gi tugo ma kamago. Jotugo sani nitiere kod thuolo mar loyo mich e tok nyiri machuok kokalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Kwa majina naitwa Ochieng Omondi Michael, natoka Kisumu. Nilijaribu kucheza Shabiki Super Jackpot. Nikajaribu kumanage kupata 151,821 shillings. Hii pesa itanisaidia sana. Nitajaribu kufungua naye biashara ya duka. Niko sawa. Sikukuwa na hiyo pesa na sahii niko nayo. Sasa